us for this activity. Wadhinyaka kaonti ma Kericho kama jaod bura mar kaonti ma Kericho Bitis Kimeyo ka okang' mar kedo gi nok mar chiemo e familia ma ji yutogi ni e piny e kaonti ma Kericho ka yorno mane ni oganda go oyudo chiemo makare kendo maber gi ngima dhano. Jatelo no sani ni e kidieny mar ariyo mar chenro no ma otisi ni usawa kwa wote kama opogo mbolea kod kodhi mag oduma ne familia ma hewa 1,000 mawuok e wards duto 30 manie kaonti ma Kericho maduto oseyudo kothego gi mbolea mar ikruok ne komo. Kama koro neno kaka yor mar duoko chien kech e kind oganda manie kaonti no. Kowuoye gweng' ma Tebesonike kar chung' od bura ma Bureti Kimei owacho ni chenro ni bende geto golo dhier kod nok mar chiemo e kind oganda mantie kaonti no. Of what we call usawa kwa wote. Hiyo ni kupeana fertilizer 10 kilos and 2 kilos of maize seed to vulnerable families across the county. To launch last year, and it ensured us of food security. Hiyo ni kusema this program is for the vulnerable. Vulnerable here, those families who cannot manage at least kununua hata kilo 2 ya mahindi. We appreciate the government led by His Excellency Dr. William Samoei Ruto kwa vile ametupatia subsidized fertilizers. Last year it was 3,500. This year imekuja chini to 2,500. Commissioner mar County Mael Geyo Marakwet